mabende nitiere e pachoka. Nitiere chenro mabende biro bedo kadhi nyime, mano chenro mar chamo muma mar apis ne governors 47 mabende noyier e yiero mabende piny Kenya nobago chieng' tarik 9 dwe mar 8 mar higani. Koro wantiere gi reporters magwa mabende go tacho odiochieng' makiny ka governors mopogore opogore biro bedo ka chamo muma. En ang'o mabende biro bedo katimore? Wabiro bedo kwa kiloni achiel kachiel. E kaunti ma Homa Bay odiochieng' makawuono kama bende wantiere gi jafwambo marwa Ali Abich. Committee mabende ochung' ne assumption of office, ramna committee mochung' ne chenro mano mar chamo muma mar apis e kaunti ma Homa Bay. Odiochieng' makawuono gidhi bedo gi romo mar nyiso ikruok mabende gintiere godo mano motelo ne odiochieng' makiny ka bende Gladys Wanga biro bedo ka chamo muma e paw tuke mar Homa Bay Stadium. Parni Gladys Wanga emiyo mokwongo e gwengwa mag Kaluo mabende noyier kaka governor makoro noloso historia mar odiochieng' makiny ka bende wano chamo muma bende wabiro bedo kwa kiloni achiel kachiel. Kopogore gi mano wang'e wantiere kaunti ma Kisumo kama wantiere gi Anyang' Nyong'o, kaunti mano Siaya kama wantiere gi James Agri Orengo, wantiere gi kaunti ma Migori kama wantiere gi Ochilo Eyako. Gi Homa Bay duto te wabiro bedo kwa menyoni. Kopogore gi mano we wang'e ni en ang'o kendo machak